contribution. Pesa mi wacho no giwacho ni capitation mondo oloke 1,100 gi 70 mar primary pre-primary 2,200 gi 38 primary level 15 junior school 22 senior school day en 19 senior school en 38. Pesa ni wacho ni okoromo koso ineno ni onge pesa no gono. Wacho ni pesa no kaka wacho ni day and 15,000 mano junior school. To secondary senior school and 22,000 mane gimichulo sani okonya deliver to bende kata beni wayie ni mane ndo temetimo to ok gichule kako winjore asewacho ni mokwongo kanyendo ni sani endi loro tam mar ariyo sani wadugo gimluongo ni normalcy after covid to tam mar ariyo ni endi nonego beni waseyudo kata 70% mag disbursement to 70 poko almost 65% of disbursement mar pesa monego beni sikunde yudo. Koro magi gin midhiero manitiere nikech wang'eyo bende nitiere hard economic times ma face the country. To kaluwore gi implementation of curriculum taparo ni maendi en nyawo ma onego beni wawacha ayanga ni gini to nyawo kendo ka imiwa hope ni a new changes pesa ni dhi omed matin kaka omede matino to pod ok odeliver. Magata categorization magi wacho mar